sirikal mare. Easter. Awacho ni e wach ma jatendwa owacho, president owacho, en spirit of consultation gi collaboration, en riwruok mondo wago paro. To kata ka wawacho ni onego bed ni en riwruok magoyo paro mondo gik moko ota, ber ka watayo gik moko e yo mochomo kaka jogwa mantiere e studio koka Nairobi bende wacho. Nikech gima warango niya, sama wawacho ni wariwre mondo wata gimoro, gimitayo onego bed ni ochomo yo, gimitayo no onego bed ni rango pach japiny, gimitimo no bende bed ni rango kaka japiny bende, nikech gik midhi tim gi ng'ani bo bed ni tayo gik ma jopiny bende dwaro. So sama itayo gigi, jok moket kanyo bende onego bed ni rango ni japiny, gima japiny dwaro wacho nang'o. Koro abodok kawacho mogik e wach gender. Wachwa mar gender wasebedo kwarango kabisa kabisa. So ng'ama tayo weche mag gender and development, ng'ama bet kanyo onego bed ni en ng'ama ong'eyo rango niya e kind chwech ji, e kind kaka ji gik midwaro, e kind kaka gik ma wasebedo kwawacho kaka mine mag Kenya chakre manene ni ng'ato nyaka bed kanyo. Be oborango gik ma ji dwaro, be oborango gik ma rem ma ji nigo, be obong'eyo kaka gigi nyalo bet. Wayie ni jok moko owacho ni gibo konyo, to onego bed ni sama pod ok okonyi, onego bed ni ing'eyo kaka e od bura ama kaka ibo ng'ado gik moko madhi e od bura. Koro wayie ni osiketgi. Gima wanyalo wacho ni wan ka jopiny kata jok mantiere e sekta mar tayo gik machal kamano wanyalo konyo, to wadwa mondo winjwa sama wawacho ni idwa konyo nang'o. Nikech ka ng'ato ok winji sama iwacho ni mae gima onego dhi kama, mano nyiso ni spirit of consultation cha pod onge. Koro ka spirit of consultation and collaboration on debate, we warang mathoth mondo wane tutne kabisa. Mane ka wanyalo konyore kaka wadhi mbele gi jok ma opuodhigo. Erokamano ahinya Easter Achieng' ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ichop e studio okinyi ma kawuono. Kata kamano, mbaka machielo mano mar ywaruok e wi NGCDF wabo gweli kendo mar mondo mi ibi watwag e yo makare. Kevin Osido, wachni mogik ka watieko. An wachna mogik, Joyce, en kwayo jatelo mar piny ma Kenya ni sama katiba maber mane jo Kenya omire ni ochiwo thuolo mar mondo